Chuny Jaluo Nyakwar Mgajwang' Ondamo 107.1 FM. Mbaka ma wagoyo en mbaka makelo konyruok ne ogandana ni. Agombo ni walung'e ka. Mopogore kod uh, kaka Sini owache no Ken Muga, en kod bathe moro machielo ma tinde bende e mbui ka gik moko dwa bede mang'eny ndi. Ma bende ayanye kiro, jotelo bende chayo, jotelo giwegi bende bawo weche moko ma ok nyis luor ne lemo ma gimako gin giwegi. Ma wanyalo konyo nade sama koro wadong' gi dweche 14 to wadhi e yiero? Adwa chome gi eh, gima ne wachako go mokwongo mar fwambo gi keyo. Mane Jay eh, otemo kelo wach mar sani nitiere mbui ma en lony manyasani mar tudruok mitiyo godo. Mak mana ni mbui gi lony manyasani mar tudruok ni osebedo gima kod itiyo godo e yore moko mag nyayo miriambo, nyayo tulo gi weche moko ma samoro koda ka weche mag ang'enge to gi weche mag tulo manyalo kelo pogruok kind oganda. Kendo wuoyi gi apani osebedo kama tek ahinya. Inyalo paro ka sirikal koro nyicha ne temo mondo mi otegie chike mondo mi oteme gayo ni to en yo mane mitiyo godo kod mbui. Wantiere kod jondiko, ing'e ni kinde machon kane wadongo nitiere joma ne ndiko e kor tuoro. To koro sani kor tuoro cha koro olokore, koro mbui obiro nikech teknolojia mar weche mag tudruok gi. To josiasa oyude ni en e yo ma koro sani inyalo ti godo e yo mayot. Nikech samoro gin giwegi ok ginyal chomore achiel kachiel mondo gindikie weche mag propaganda. Ng'eyo ni propaganda en achiel kuom gima isomo e weche mag siasa gi. Kata wan tudruok marwa e seche ma wasome to ipuonjowa gima iluongo ni propaganda e weche mag tudruok. Minyalo tiyo gi gimoro machalo miriambo to odhi to oloko pach ng'ama chielo mor mondo mi ber moro kata ikadhi e olalo kidhi loka machielo e weche mag telo. To mak mana ni wadhi wakawo mano kendo koro watiyo kode e yo marach kokalo kuom kodo jogo ma jondiko ma samoro nigi milimili mar kalam ewi kokgi to ok en kalam ma indiko go manyachon ni en kalam ma koro iketo koki e mbui kendo imulo simbi mar mondo indike wech wach moro manyalo hinyo jasiasa machielo. Joma iluongo ni bloggers koro sani owuok oko motegno mar mondo gin bende giyudie yuto ma ok en gima rach. To mak mana ni josiasa bende koro kawo thuolono mondo mi gitigo kode e yore mag kelo pogruok. Pogruok manyiso ni koro ng'ane gi lange utime weche moko manyalo chuo chunygi mondo mi in gi langi idong'e ni koro inyalo bedo kod mbi molo ng'ama chielo. To gikone ochako duogowa kama ne wantiere e pogruok ni. Nikech ing'e ni koro ma wamo dugwa e mbele oganda mamoko. Ineno chien ka kata mana kinde mokalo, kinde moko ne walose kaka ne wawuoyo motegno ahinya. Mane lweny moro ne nitiere e kind jogo ma jondiko mane siro lwedo gavana ma Homa Bay e kinde cha to gi masiro lwedo jagoro mongirore migawo mar arita. Mane wach moro owuok ma bende gikone to nwaduogo wafwenyo ni gin ma jomoko ma samoro tiyo gi thuolo mar joma jondiko go mar mondo mi ochwak gik maonge. To ne en lweny matek ahinya e mbui ma jopinje mamoko bende ne neno to penjo to kare jogi kare gigwere. Nikech mbui kacha en gima oting'o ji mathoth ahinya. Joma wuok e pinje maoko, ogendni mamoko duto somo. Kendo iyudo ka kendo en e kama rachie mogik nikech en gima osendik kanyo en ok oruchre. Ber ber ma samoro inyalo wacho e kor gweng' ma ji chunyi nyalo lando ma ka ng'ato nok omake modhi okete kamoro to en okalo kamano. To mar mbui en mosendike en odong' kanyo. Picha miseketo en odong' kanyo. Oganda dong' kama rach nikech gikone jogi ma jondiko ma koro idendo ni bloggers gi, gin tich gi maduong' en ni ka ang' giseyudo mosemigi cha, to koro gikeyo akeya gimobiro. Koso dibed ni gin ema githuo jotelo mar bedo gi paro mar yuor anena, jatelo tiji to tiyo maber ndi. Gino nigi kore, en gi kore nikech ing'e ni ng'ama oseketo ng'iyo kodi ema in be inyalo keto ng'iyo kode. Mondo mi otim kamano samoro nitiere kar tudruok moro mosebedo e kinde gi jatelono. E kinde mokalo kata samoro nitiere ng'at mantiere matudo kinde kod jatelono. Emomiyo en kod chir ni kapo ni otimo kamano to jatelono nyalo nene e wang' maber. Koro tudruok moro nyaka to bedie. Ok onyal wuok awuoka ang'e ni johera nitiere ma samoro nyalo bedo kod hera mar loso maber ewi jatendgi. To mar mondo mi iwuog oko mar yanyo ng'ama chielo hinje madongo dongo ma samoro gin moko mamono ma kata in ok apar ni kapo ni nitiere ber moro ma ok iyudie to di, di, kaka in jandiko dikete kanyo. Mondo mi ng'ato ondikie weche moko ma samoro lich, lich kata maricho ahinya e wi nyawadgi, nitiere ber moro mayudie gino. Koro nyisi ni nitie tudruok ma achiel kachiel e kind jandiko to kod jatelo, kata nitiere tudruok ma ok achiel kachiel e kind jandiko gi jatelo. Matiende ni nitiere ng'ato e diere kanyo ma ja black ma koro omiyo joka tich mar ni un koro yanyuru VOJ, timuru VOJ kama, rachuru nying VOJ, udhi yuto e yo machalo kama. Koro kata tudruok onge kindgi achiel kachiel, to pod nitiere jomoko ma bende samoro gin e joma go yuor anena mondo jatelo onegi, to gichak gitudore kod jondiko gi. Ma gikone iketho kata mana tich mar fwambo to kod keyo ni. Ma koro ing'iyo ni koro nyinge bedo marach. Nikech ing'e ni gimiluongo ni media, kuonde tudruok gi, kata mana kuonde mbui go gin mana media no. Ema iluongo ni Tinde olach. social media. Sani koro olach. To kata mana jofwambo gi, nitiere jofwambo dho ngere maluongo ni journalist. Nitie joma iluongo ni citizen journalist. Ma bende en japiny ma ok osomo gini, to onyalo go milome ni "Ah, gimoro aneno ka." Koro ka joma nigi lony ma koro chalo wan ringo dhi omo gino. Koro gimbe gin mana jofwambo, ginyalo fwambo, to kapok gikeye to gimiye jafwambo man gi lony to. To koro manyiso ni en tich ma ji onywakone. To koro mbui ni sani itiyo godo ma koro kata mana tij fwambo hie mar adieri mar wach ok nen nikech maricho ka ema koro opong' godo mbui. Nikech samoro nitiere kaka osechul jomoko. Koro ijaso gik maricho. To maricho gi ma koro neno ne ng'ato ang'ata modonjo ei mbui kanyo. Keto oganda bende bedo kama rach. To keto kendo tieng' mabiro chien manyalo biro somo rieko mar kido maber. Koro ok nyal somo kido maber nikech kido maber ok giyude kuonde ma giyude ote, giyude ote mana maricho. Koro wabedo kod oganda mopogore sani, to oganda mabiro medo pogore matut ahinya kata mana e kinde mabiro nikech gik mwatemo soyo e tieng' masani gi. Nikech kata mana jondiko gi e, thothgi gin mana joma tieng' masani. Ma samoro hikgi milwako ni Gen Z, millennial moko ma bende pod tindo, kiduogo chien ku. Koro nyisi ni gik mimedo soyo e wigi, pogruok mimedo soyo e wigi ni ema gidonjo godo, ma kata ka kiny iwacho ni gin e jotelo ma kiny no, kiny gidonjo mana gi kido cha. Gikono wabiro bedo kod oganda ma milele na milele ok nyal bedo kod duol achiel. Nikech giseng'iyo ni ka ok oyanyi e liel, to kar idhi yanyi e mbui kocha, en ayany ma kon gi koni. Erokamano ahinya. Nitiere